Wangaya kama Raila noweyo wa. Uwinjo wachno. Linda Mwananchi e kaunti ma Homa Bay ochiwo ne tend obila ma kaunti no notice kara milome mar bagrom gi mar siasa ma ochan tarik 16 mar dweni. Mind bank kweth ma Linda Mwananchi kotene kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna golo lendo ni kweth no chano romb gi magalamoro mar siasa e kaunti ma Homa Bay tarik 16 ka gitwak gi jofwamb weche tesendo obila ma Homa Bay gikone johera mag Linda Mwananchi mondo obiyogo ko kar romgi mar yuoro herumo makamano. Chunore ni nyaka ing'is police kapok ichako any political gathering, that is a rally. Koro riwruok mar Linda Mwananchi ma wachung'ne kendo ma wan members to, ma wa subscribe to, noorowa e yo makende ahinya mondo wamany county commander mondo wa notify kaka sheria dwaro ni tarik 16 dwe mar 8 higa 2026 wabiro bedo gi rally e dala mar Homa Bay. Wakwayo mondo mi jo Homa Bay County oket kwe. Siasa ok en sigu, siasa ok en mar negruok, siasa en mar dwaro mondo mi the best person obed e telo mar rito jopiny. Warwako uduto te ni mondo ubi bed ni ja Linda Mwananchi, bed ni ok ija ina Linda Mwananchi, idwaro ni mondo mi wiji ka in gi gombo mar donjo. Biuru uyuorwa ka waburo ringo e alwora mar Homa Bay County. Wakwayo jopiny mondo mi gibi giwuog oko gi chikitgi giwinj wach ma ja Linda Mwananchi ni godo maber ne gin. Kaeto kendo wakwayo telo mar Homa Bay County mondo bendo ti machiegni gi tend okwach kich mondo gihakikisha ni kwe nitie e rally maonge shida mora mora kendo japiny mora mora kikinyre. Dakika en 10 bang' saa achiel midembo chendo endamany piny erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Joseph Oyo japuonj din mar kanisa Kopere Nyandiwa Parish wacho ni winjo wechegi makare entie Gwasi God Bura School ko Nyasaye mondo ketnwa jo Kenya obedi achiel giwere kod sigu to gibed kod hera mar Nyasaye. Nyasaye ohero ji te. Eno bende ote mar Mwalimu Faith Mzomo wacho ni ramany piny loud and clear entiere kodwa e chendo. Austin Oyu wacho ni entie Nairobi gimin gi Esther kod wuon gi George gintiere